Raila neno ka gima gini ruoth orie bade nikech kata Museveni ka nelo State House ne opuoyo Raila gima ne omako ji gi wuoronde. Ing'eni mana giminjo kasi ne owacho ni wang' ni emo neno mokwongo ma ji dhi vote block. Tineno ka ne gidhiro ma block obedo mokwongo, ing'eni ne giketo ni block be nyaka bed gi jenda. To aparo ni mano bura mane ministers mag AU mag foreign affairs nodhi movito motamre ni ok nyal keto wach mar jenda ni jenda yaune uru mondo ji otim ang'owa mondo ji obed gi nafasi. Tineno kadiri kanche tarik mar keto kalatese no chopo. Nineno kane gidong ji adi, gidong ji ang'wen. Manyiso ni en migosi Raila Odinga, wan gi ja Madagascar, wan gi nya Mauritius, to wan gi ja Djibouti. To gima be onego ing'e ni sani chairman mar AU en president mar Mauritius. Koro mar ariyo aparo ni gima ja Kenya nyaka ng'e ni sama wacho ni Raila dhi kom mar chairperson mar Africa Union Commission. Onego ging'e ni ok en position mar siasa moduogo go siasa mar Kenya. Onego ging'e ni position no komiye ten koro en ja continental. Ochal CEO mar pinje mag Afrika. Manyiso no ofis no kodhi dhiye to dhi bet kotimo tich mar pinje gi te. Manyiso ni ka samodhi kachacha onge ja Kenya ma koro bro wacho ni koro Raila ni kachacha koro wan kama wantie shida wa madala gi nyaka koro bioti mang'owa otatua shida. Taparo ni mane gima paro ni ja Kenya kong'e momineno kata king'iyo mbui gi kuonde magintiere kineno wuoyo ma ji wuoyo wakao siasa mar Kenya watero continental gi chwang manono mag ng'anyo mag Gen Z gi ng'anyo mag Gen Z. Gimonego ja Kenya ng'e ni kom chako dhiye tene level mopogore mana kaka ineno sini owacho niya obro ng'iyo gik moko kaka mag infrastructure movement restrictions mar golo visa free obro ng'iyo intertrade udhi kelo gik moko kaka common currency ngech yudo kata insani kiwuok kae kiyudo pesa kaka idwa wilo pesa mar Kenya kaka idonjo Tanzania. Iwito pesa note kiwuok kama idhi Uganda iwito pesa note kiwuok ka ni idwa dhi Uganda kaka idwa luoro sani kata kidwa dhi Tunisia ni nyaka idhi Namibia nyaka idhi South Africa kiduogi mondo yud direct flight okoti mang'owa onge. Koro yudo ka king'iyo plan ne moketo mar Afrika to yudo ka nitie gik mang'eny motimo ang'owa mo address. Sani kineno ne George William Ruto nowacho nyoro ni owuok odhi China. Bura modhiye iluongo ni Forum on Africa China Africa Development FOCAC. Bura ni ok ni osebet sani, bura ni osebet igni mang'eny. Ma ariyo osetimre Afrika. Chiel ne nitie Joburg South Africa, moro nyocha otimre 2019 mane nitie Tunisia. To pile pile en ga bura mabedo Japan. Ang'o momiyo China odich kabisa gi Afrika manyaka gibed gi bura mana mar jo African state manyiso ni nitiere gima gidwaro to gima gidwaro ni en minerals. Emomineno ka agenda mar Raila chiel kuomgi en natural resources ma potential manitiere Afrika ka mamiyo pinje ma oko gi tete ng'iyo ni to ere kaka ginyalo yudo tiendgi mondo gidonje. Momineno ka President Xi Jinping nochago gimiluongo ni Belt Road Initiative, Silk Road ma connect Africa, Asia gi China. Koro ineno ko gine ma to nitie kako kelo Afrika mong'e kako yudo gik modwaro. Sani nitie bura madhi mbele kendo mar Heads of State Indonesia Africa Summit. Nuwacho ni on energy. Ang'o momiyo giloso buchego? Giloso nikech ging'e ni nitiere interest magidhi yudo ang'owa e Afrika ka. Dwe mokadho kane rumo ni neno kama David Inche ni Tokyo. No dhi e TICAD, Tokyo International Conference on Africa Development. Mano be osebet koro igni dhi 31. Manyiso ni gimbe ging'iyo ni to Afrika ka ang'o magitimo nade, ang'o magidwaro. Emomiyo ne nitiere wach maninjo ka ji ne wuoyo ni kata ka Raila gi William Ruto dwa wuotho e pinje mag Afrika gi ka giwuotho ka nyaka be giyude buy-in mar jo China, nyaka giyude buy-in mar jo America,
nyaka giyude buy-in mar jo Asia, nyaka giyude mar jo Europe. Mondo mi kodonjo kacha to donjo gi confidence no nikech jokaka be nigi interest gi. Manyiso ni blocks mineno kasini wuoye ECOWAS, SADC gi EAC Maghreb Union, iyudo kama gite nitiere kaka gimbe tiendgi nitie kanyo. Koro gimbe gidwa ni ng'ama donjo cha nyaka bede ni en ng'ama winjo language ma gidwaro. Ting'eni kendo king'iyo candidate mar Raila opogre ahinya gi jok mosechung' ne kom ni. Nikech iyudo ka ng'eny jok moseyier gin ga foreign affairs ministers. Raila pok obedo foreign affairs minister but osebedo prime minister. Kendo gima dogo mede ni ne en high level envoy mar infrastructure. Manyiso ni ndalogo noyudo nafasi mar wuotho e pinje mag Afrika gi motudre kodgi. Koro iyudo kamano omiye a head start ne jok motima ng'owa ma entiere godo gi nikech kata in ka dine bed ni jogi ok ochung'o kapa ni dino wang'egi to wang'egi nikech gichung'. But Raila en ng'at ma kata sani kiwuok midonjo Ghana tiwacho ni bing'e Raila to gibo penje ni opposition leader ya Kenya. Yeah, so en ng'ama paro is a household name. Koro paro ni already en gi head start. Gimonego yud mana en political goodwill moyude continent. Baso chako yude the other continents ma be nigi interest ang'owa e Africa ka. Fred, neno kagima gini